Trevor, mbaka ma jakom Raila Amolo Odinga nowacho is actually over a year late. Kane wach mar Gen Zs ochakore last year, nochake wach mar wuoyo bende. Mane, ma kata jatend piny nokato keto group mondo ji otim ang'o, ji owuo to waweye kode. So gi chunya gi pacha, Trevor, king'iyo samoro amora mosebedo gi tabu e piny e Kenya ka, samoro amora ma lweny osebede kod bed gima konyowa en ka ji owuoyo. Wuoyo ok en gima rach, onego wuoyo bedi. To gima kik watimuru, kik wabed ni wadwa wuoyo mondo waringi weche mane timore nade mane jo Gen Z dwaro. Onego bed wuoyo mwapenjo ni to ere tabu ma wan godo. Ngeche sama makosa nyalo bede, Trevor, en ni e higni 5 mosekalo ne watemo wuoyo mar BBI, ok watieko. Ne watemo wuoyo mar NADCO, ok watimo nade, ok watieko. Koro onego wabed gi wuoyo mwawuoyo ka wan gadieri ni wadwa loso tabu ma wan godo. Ngeche lweny mwaneno gi gisiko gibiro abira to chieng' moro gibiro biro ma gihingwa. Koro gi pacha to wuoyo en gima ber, en wuoyo ma nyaka tim to time e yo mar adieri mar wacho ni to en ang'o ma hinyowa to en ang'o mwanyalo loso kaka jopiny. Alvance Odhiambo koro donjo ka endi en jaked ne rowere, osebedo e ng'anyo gi duto te ndalogo te. Alvance, erokamano kuom miwa sechegi. Kineno ng'anyo ni chal ka gima koro